Erokamano kuom keto Ramogi TV ka koro wadonjo e kidieny mar ariyo e duol kama wagoye mbaka gi wendwa modhi Almen Charles Owino, jatend dag tugruok mar sirikal kata National Communication Center. Erokamano ahinya kuom miwa sechegi. Wageno ni chako higa maber jaduong'. Erokamano. Achako higa maber and happy new year to all of you. Erokamano ahinya jaduong'. E wach mar ndhicho mar rowere mosebedo katimore ni, sirikal mosewuoye wach ni e yo makare koso nitiere bagni moro in kaka inene? Nitie migepe mopogore opogore e sirikal e weche mag arita kwe mar piny. Maduong' mogik motelo negi en jatend obila ma en Inspector General. Inspector General nigi jolupne ariyo, achiel mochung' ne obila mar Kanga, achiel mochung' ne obila mar Nanga miluongo ni Kenya Police. Kende bwoye be nitie director mar CID, Criminal Investigation Department. To bende kendo wan gi jatelo mochwe ne weche mag ang'wecha piny miluongo ni jo National Intelligence Service. Koro wan gi ji mang'eny mang'iyo weche mag arita kwe mar piny. To e wach mar arita kwe mar piny, obila oyiene mako ng'ato. Ka ng'ato nigi makosa, obiro to maki, kosemaki, to nyalo teri e od ang'ech e station mar obila, to ilosoni, iketoni, indikoni makosa mikoso. Bang'e iteri e court mondo iduok penjo kaluwore gi makosa modonjni godo. Mane tich mobila timo. To constitution mokalo nowacho ni ok inyal bedo gi ng'ato kuom saa moingo 24 e station mar obila. Makochuno nyaka ibed gi ng'ato moingo saa 24 kata bed mana nonego ng'ato. Nyaka idhi e doho mikwa doho nan gi ng'ama kama, koso makosa makama, to adwa ni mondo abed kode e seche moingo 24 kaluwore gi gik midwa ni mondo atim gi nonro kaka sheria wacho. Omiyo kon mak ng'ato, to ng'at momak ni jomobiro make gi ok owacho ni gin ng'a. As bang'e ng'at ni olal to koyude. Kata bed mana ni polis ok ema make, to polis ema nie migawo mar ng'iyo ni to ng'ano momako ng'ani. To tere kanye to ng'ani ni kanye. Mano en tij obila. Ng'eyo ni ng'ani omak nade to tere kanye. Mane momi ineno ka ne sirkal oketo tache mamenyo piny e ndechni mopogore opogore. Ahinya Nairobi ka nitie techni manoket mang'eny, kidhi yo Kiambu kucho, kuonde moko kiwuok town ino ka nitie techgo. To be ka en maber gi piny to be ni technigo okete stations ma highways to kod taonde madongo dongo mondo konywa. Nwach nyalo paro ni wan gi miluongo ni Integrated Communication Center mantie National Police Headquarters Jogo House, mang'iyo technigo mako kendo ne konyowa e mako mtokni mokwal. Inwang'o ni pile pile technigo ne konyowa mako at least mtokni 10 mokwal. Kata mtokni 10? Technigo Matie ni wacho ni technigo mako mtokni te kanda mane osoe rowere gi onego bende gi mako. Orubenigi nyalo, mago gin instruments makonyo obila menyo piny. To seche mobila wegi ema wacho ni omak jogi to wakia ng'ama omako gi, wakia kuma gidhiye. Mano nyiso ni en nyawo mar tich koso en miriambo? Luwore. Onyalo bedo nyawo, to be pod onyalo bedo miriambo. Ma onego bed ni obila ong'eyo jogo omako jogi? Ok seche te inyalo ng'eyo. Adwa mi example, ncha jomoko lal. Ji osego koko, jogi osebiro. Kuom dala 16? Yes, jogi oyud kuonde mopogore opogore gi kama ot ni nomakgi. Ai ginyalo timonwa maber kabisa kaka jopiny. Ka ginyalo ndiko statement gi polis, to kata kok kamano, ka ginyalo bedo gi press conference mondo giwach ni to nomakgi e yo mane, to ne otergi kanye, to ne gidak nade. Ing'e ni ng'amomak kata mopand kata bende otwe wang'i for 14 days
ok nyala gonyo wang'i tibeda beda normal, nyaka ibed gi a bit of problems here and there. Omiyo kata bed mana wawach ni ng'ato wacho ni polis nomakogi to nopandogi kamoro, nopandgi kanye, notwe wang'gi, be nimiyogi chiemo, be ne ginyalo losore. Ng'ato nyalo dhi layo kata ng'ato nyalo dhi haja matin, haja maduong', koso nwach komaki oum wang'i, ichiemo nade, idak nade. Nyaka bede loophole moro sigana moro ma ng'ato nyalo nyisowa. To kiduogo tiling'a ling'a to ji te oling', kata kiwacho ni ng'ato luor ni kata ibedo warned, kata kopo ni ng'ato woni ni kik iwach, but ngima mari en important. Nwach mokwongo kanomaki ni wach ang'o mondo eka ni maki. Omiyo wach mar ni nomak ji no en gima sani director mar CID gi inspector general nyaka insist ni mondo jogo odadhogi, gindikri ne gin kanye, ang'o manotimore, mondo wabed ni wanyalo nyiso jo Kenya ni to ang'o exactly manotimore. To in kako obila machon, Yes. pek ni kanye ka e bedo ni jogi nomaki mowe to giwuo, koso bedo ni nomakgi to obila okia ng'ama nomakogi. Ere pek ni kanye ka? It is possible. But ing'eyo ni kata ji be inyalo negi to obila kia ng'ama onege, lakini obila investigate mang'e ni ng'ano motimre nade. Ka ng'ama otho inyalo ng'e ng'ama nonege dong'. To ng'ama ngima momaki to nyalo tamo obila ng'eyo nadi ng'ama nomaki. But mondo mano timre bende luwre gi ng'at momaki mangimano. Nwach mondo investigate gimoro minwang' tiende, nitie kama nyaka ichake. Mokwongo, ng'at manomaki ni sama ni make ne en gi sime, to ka ne en gi sime be ochako duokne simbe no, kose nomaye onge kode, to notere kanye. Mano omiyo awacho ni kata kama opandie no be imiyi chiemo, be idhi haja matin kata maduong'. Are you getting me? To koro in kako obila machon, yes, nyiso ni nitiere miriambo moro e obila kan. Nikech isewacho ni nitiere teche manokete ndara, simbe jogi bende gin go, bedo ni obila obila ka dangi kama to simba ni kende magidhi ng'eyo, to ging'e ni obila ni e studio mar Ramogi. Ing'e ni ka iloro simbi kae to kichak iyawe, because ing'e ni koweyi kamoro, the first thing mibro tim ibro yaw simbi. True or not true? And immediately ng'ato nyalo ng'eyo ni in kanye. And mano omiyo wacho ni mondo jogi odhi kaluwore gi political environment ma wan go sani. Wanyalo muna ng'eyo adieri ka jogi bende odhi kobila. Waonge institution moro nyaka gidhi kobila, mobila tim nonro margi, mondo wang'e ni to obila gi giwacho nwa adieri kose giriambonwa. Okay. To kok gidhi kobila magi odadhogi, to kata dayo dhogi no, wan kata gi Kenya National Commission on Human Rights, wan gi humanitarian organizations mang'eny Kenya ka, magi nyalo dhiye, magi present themselves, magi chiw sigana margi. Omiyo warito mondo wawinj sigand joma nomaki go, nwach nyocha ok githo. Jomotho onge sigana, gin to gibedo released magi duogo. Dwaher mondo wang'e ni to sigana margi en mane, kapok wawacho ni en obila kata en ng'ato nono moken obila. In kaka jatelo makonyo sirikal e weche mag loso, nyao ni kanye ka, nikech nwaneno ka jatend piny Kenya wacho ni wadhi chungo wach mar ndhicho. Kipenjo obila wacho ni wan wakia jogo. Jatend piny Kenya ong'e joma mako rowere, ong'e joma ndhicho. Ing'eyo, en ye jatelo mar piny. En ye ma en gi sword mar rito pinyni. En ye moyiero jatend obila, en ye moyiero jatend CID, en ye moyiero jatend NIS. Omiyo sama wacho na adhi chungo, en gi yore mang'eny monyalo chungo go kata koko ng'eyo. Achiel kuom yore mar chungo en gole tich joma nie tijego koparo ni ok giti maber. Mano be en achiel kuom yo monyalo timo. Omiyo pok wang'eyo ni to jatelo osetimo ang'o, to dwa timo ang'o mondo chung gik matimoregi. Tang'o manyocho timre momiyo jogi owe kendo magiduogo. To kuom joma osewegi te, ok wanya bedo ni ok wanya yudo sigandgi
kata kok gimiyo obila ok wawinjie gima giwacho on their own, kata ka gidhi mana through organizations moko, human rights based organizations moko. Nwacho ok wanyal chako wuoyo marach kuom obila. Ing'eno obila emorito wawa duto. Kata kama wantiere ni ka onge obila to ok wanyal bedo gi kwe. Omiyo wadwaro ni mondo jopiny obed gi confidence e institution mar obila maritogi. Ting'eyo ni apart from that, ing'e ni kidhi koru nyaka kucho nitie jomoheri kabisa. Magata ka ng'ato luongo nyingi marach, to nyaka kata goyo ng'ano to in ok inyise mondo ogo ng'ano. Omiyo kata mana kaluwore gi gik manyocha timore, joma nyocha yanyo ker, joma nyocha timore nade, pod nyalo bedo jomoko kata mohero ker moko kero oro ma igi nyalo wang' mamaki malal kodi nono. Mago pod gin possibilities manyalo timore. Mane emomiyo wadwaro ni mondo jogi odhi kobila mondo dadhogi. Sani nitiere josiasa ma kaka seneta ma Kiambu Karungo Wathang'wa kwa Mushomba giri woman rep, gidwaro mondo many duol moyiedhi mondo ng'i weche mag ndhicho e pacho kae. Mano koro ng'iso mokwongo yie gi wachno, to mano dong' koro ng'iso ni obila oreme tijgi. Duol ok nyis ni obila oreme tijgi. Wasebedo gi duonde mang'eny ma ji nyalo dhiye, inyalo da dho ji. En mana ni ndalo mang'eny inwang'o ni duondego gin duonde ma ji chame mana pesa. To gima ginya yudo maduong' malong'o to onge. Institution manyalo yudo information maduong' en institution mar obila. Onge institution mora mora manyalo tiyo e wach mar investigations mayud gima timore. Omiyo gima nyaka ing'e ni joma ni opposition bende iluongo gi ni government in waiting. Kendo gin necessary mondo gibed ni ginyalo oversight gima sirkal timo. Omiyo ka gimoro timore gin gi right mar wuoyo, wacho ka giparo no report tim. Omiyo sama giwuoyo, ok giwuoyo, giwuoyo ka gitimo tijgi. Omiyo kata ka gi make such suggestions, to gi make suggestions go within principles mag tijgi moyang negi kaka jo opposition. Yes, but gima ng'eyo maduong' en ni ng'ama nyalo miyo answer en mano obila. In kaka koro ng'ama ochung' ne konyo sirikal loso, adieri ni kanye ka sirikal okia joma ndhiyo rowere koso ging'eyo? In mane kato ing'eyo ni ok achung' ne loso ma sirkal, ok an government spokesperson. Achung' ne center mafwambo gik ma sirkal timo. Gi dho ngere waluongo ni depository and advisory center, wa advise sirkal. Sama wuoyo kodi ni ofisa loso ne sirkal gimiluongo ni National Communication Strategy. Kakor bedo ni sirkal handle weche mage gi jopiny. Japiny koyiero sirkal, to idwaro ni sirkal tiyo ne japiny. To sama sirkal tiyo ne japiny, sirkal be nyaka engage japiny, konyiso japiny kako tiyo ne gik motimo, japiny bende engage sirkal. So center mara waloso sani kakor be ni jopiny gi sirkal engage e yore mag development. Pile pile sirkal ok en ni en sirkal. Sirkal nigi mandate mare. Iwacho ni ng'ama dwaro bedo ker, odwaro per mondo oyud power mar rito piny. Koserito piny, to konyo piny loso mwandu. Ka piny oseloso mwandu, to pogo ne jopiny mwandugo mondo jopiny odag maber. Gilosnwa yore, wabed gi stima, wabed gi weche mag school, wabed gi weche mag farming, wabed gi weche mag industries, wabed gi weche mag health, and so on and so forth. Mane gima timo. But from my position, Orubena nyalo advise sirkal on kaka gi engage gi jopiny, and kata mana gima jawuoyo mar sirkal nyalo wacho. Omiyo an in a position to ng'eyo gima timore. Koro kin very wrong kipenja ni ang'o matimore. Tawacho ni it is true, jomoko nobedo claimed ne gilal, it's an allegation, jogi oseduogo. Wakwayogi mondo gidhi kobila, mondo odadhogi, mondo wang'e ni to ang'o mane timore. Dibed ni jomoko ni e sirkal ma jonjore matimo timbe makamano.
To kopo ni ng'ato nie sirkal ma janjore matimo tich makamano, to sirkal nyaka kaw action against that individual mondo make, mondo bo tere doho. Nwach gin gik maonge value. Ng'ato kokoso timake, tida dhoge, titere doho, to bedo child. Pinywa ka wasebedo gi demokrasia maduong', kendo an example maduong' ahinya e Afrika ka. Omiyo timbe moko manono mofuwo mag ni ng'ato nyalo bukre ni mako wadgigo, mano is not acceptable. But adwa ni ng'e bende, ok en wach ma japiny nyalo hero winjo kowuok kuoma. Lakini wasebedo gi cases ma jomoko osewacho no makgi. Iseneno kata mana yowuoyi moko mano olewo kamoro, koro ka konyis jaode ni ne olewo kamoro tame, koro wacho ni no make. Nitie ji mang'eny mosekata wacho no makgi, magi kwayo jo utegi pesa, owetegi kata nyimegegi pesa ni omakgi ni dwaro ransom. Bang'e tinwang'e mana ka nonindo mana kamoro, ochiema. Wasebedo gi cases go mang'eny, Trevor, ise report gi ka. Ng'ato abduct himself, to ogo sime ne jodalagi through namba moro, ni jok mo abduct dwaro ang'o pesa. Bang'e tinwang'o kamano. Omiyo kata mana magi, ok wanyal wacho ni ng'ato no abduct himself, but kopo ni nyalo tim investigations to wanyalo ng'eyo ni to ng'ano manomako ng'ani. To onge ng'ama is above the law. Koyudi ni mako ng'ato iyo makamano, to kin ng'ama jobila, to iyawo ni file mari teri e doho, kendo tiji rumo. Kingi kogodo tarubin maber e sirkal ka jatend piny wuonu noseyuak ni wach mar loso gi ji ni dhi ka bage, nikech sirkal ji ok gone jopiny mbaka maler. Kata mana wach ndicho ni nwaneno. Obila wacho ni gikia ng'ama mako ng'ato, teche to nitiere, jatelo ka biro to ni wabro chungo. Ochungo gimokia koso ochungo gimong'eyo. Ang'o marach e wach mar loso mar sirkal ni? Trevor, in mondo bena penji mano. Ok ine mine sirkal ni. Gimomiyo nyaka jaloso mar polis bende, iye kaka irie wach. Gimomiyo anya penji mano en wach inie mibet e ot mar fwambo gi keyo. Tineno kaka wabiro ka twaloso. Ing'e ni sirkal en kama titiyo mana within mandate mari. Ok trust verse idhi e mandate mar ng'ato. Ng'ato wacho ni aidha imanyo tije, wan ne wasetimo marwa kuonde mane walose. Omiyo komiya tich moro matin ka ena manema atimo. To gima nyalo wacho en ni gimomiyo waloso strategy mar communication mar sirkal. Wadwani mondo sirkal owuo gi dwol achiel. Wacho ni one government, one voice. Wadwani mondo jo sirkal o interact gi jopiny. To mae nyalo mana timore ka nitie a central point mi coordinate e weche mag piny. Ministry ma kawuoyo giwacho the same thing. Mano be marais wacho, jomoko ka be wacho. Omiyo en adieri coordination marwa mar communication pod ok osebedo maber, and mane momiyo sani waloso strategy mar communication, kendo waloso be policy mar communication mondo kony sirkal, mondo sirkal owuo in the right way. Joma seyo bende wacho ni duol gi ng'eny ahinya, emomiyo wacho kuwuog maler. Nitiere joma wuoch loso ni State House, nitiere Ministry mar ICT, nitiere kaka mari mar National Communication Center, nitiere joma wuoye State House ka. No, mano is not true. Because jawuoyo namba achiel mar piny en president, en wuon piny. These other people mawuoyo gin joma omiyo thuolo mar wuoyo in their capacities. Ka ng'ato en minister mar agriculture, oyiene mondo wuoye migawo mare konyiso jopiny gimotimo. Ka ng'ato minister mar finance, oyiene. Ka ng'ato minister mar energy, gin gi limits gi. Obila no ka nigi jawuoyo margi, ok interfere. Kinwang' kobila wacho weche mag finance, giwacho mana weche mag obila. Jolweny be wacho mana weche mag lweny, ok giwach weche mag agriculture. Iwinjo. Gima important en consistency. Migawo gi osebedo ndalo gi te, presidents gi te osebedo gi spokespersons mag State House, gisebedo gi spokesperson mar jalweny, mar obila, mar sirkal, mag ministries, magi osebedo. Gima important en coordination mar communication.
ok wanyal wacho ni joma wuoyo ng'eny. Gima timore en coordination mar communication. Tinwang'o ni sometimes ka sirkal pod tin, inwang'o ka jotelo moko be compete wuoyo niwach ng'ato ka ng'ato dwa ni mondo nene, notiyo matek, nowuoyo maber. Mago be nitiere. To kanya wacho ni joma wuoyo ng'eny niwach migawo ka migawo nigi ng'atgi ma wacho mana wachgi kende. King'iyo wach Musa ni wamoke sani mar ndicho ni, sirikal temo umo dho rowere koso? Ing'eyo ni kama wasechope kaka piny, king'iyo constitution marwa ma higa 2010 constitution, wan gi freedom maduong' mar wuoyo. Mano mineno ka ji timo, you see, wan gi freedom mar wuoyo, lakini inyalo goro jatend piny duk. Igor nyaka jaode duk. Morally, ok en gima is right. To kwane ka ji are coming out to condemn activities kainago. Mokwongo, nyaka wapuonj nyithindwa. Freedom nitie. And mane momiyo ineno ka pinje mang'eny kata Ungereza sani gikalo chike ma control artificial intelligence, ma kinyalo ndiko gima is falsehood kata goro gima is falsehood, to it is criminalized, ibedo charged. Omiyo freedom nigi ang'owa limits. Anyiso ga ji pile pile ni kidhie Bills of Right nitie article 24 1D ma wacho ni or limit your rights. As much as you enjoy your rights and fundamental freedoms, you do not prejudice the rights and freedoms of others. In gi right mar wuoyo, mar goro, but kiki prejudice rights and freedoms mag jomoko. All these rights nigi limits. Omiyo nyaka wang'e ni rights nigi limits. Koro bro chunowa kaka piny ni mondo wachak wakal chike e doho mabro limit freedoms kaina mantiere gi. Ting'eyo ni the moment maonge chik manyalo criminalize an activity kaka mano, to wachiwo opportunity for tit for tat. Iwinja? Gimane momiyo laws nitie. Iwacho ni chon kabisa ni wantie gimiluongo ni state of nature. Kapok ni wabedo gi state. Mano mi iwacho ni ne nitie treaty miluongo ni the Treaty of Westphalia 1648 mano create state. A state ni no keti gi migape adek. Oket executive, to ket judiciary, to ket legislature. Yeah. Mondo gi balance, gitimo check and balance for one another. Koro dhano no kao freedom mane gin go to gi surrender ne state. Koro ka goyi to kigoya, iteri ang'owa, imaki go bila, iteri e doho. Omiyo kata mana gik ma freedom mobiro, artificial intelligence inyalo goro ng'ato, ikete jenesa, igore duk gi chiege, to en wuon piny, en jatend piny. Oripo wabed gi chike ma criminalize such activities. Otherwise, kata mana supporters mag wuon piny nyalo timo ni marach without penjo wuon piny. Ni ng'ani watimne marach koso. Ng'ani nyalo wato ng'ani yanyo babana, ng'ani yanyo nerawa, ng'ani yanyo watna mopidha. Iwinja? Omiyo gigo chiwo a lot of open platforms manyalo kelo conflicts e society. Kata bed mani rowere go onge luor kakiwacho ni gigoro jatend piny ko en duk gigore jeneza. Mano romo mondo makgi? Ok awacho kamano. Awacho ma very clear. Noripo wabed gi chike manyalo criminalize activities kaenago, mana kaka jo Ungereza nyocho timo. Nwach ka en open, makata kimako ng'ato to kamiti menadi itere onge. Gimodong' ibono ka supporter mar ng'ato. Biro kata gi beti to ng'ado ng'uti. Ere kaka inyalo yanyo owadwa? Ere kaka inyalo goro mama na duk? Iwinja? Omiyo gigo kelo conflicts. Mane momiyo sheria go nyaka keti mondo wa limit such conflicts. To be wacho ni ka gimoro timre marach bende must be condemned kod society te. Kik bed ni wang'iyo mana gimoro achiel ni jomoko nolal,
Kopo ni ng'ato nogoro jatend piny to luor to ringo dhi opondo kamoro. How do we tell that? Wanyalo mana wacho mano ka nitie clear evidence ni to ne gin kanye. Asepimoni ni kama nyocha gintiere ni be nyocha gichiemo. Be nyocha gidhi haja matin kata maduong'. Ne gidak nade. Are you getting me? Be ginyalo miyowa mbaka kaka nyocha gidak. Be inyalo dadhogi. Wach gima ji bro ringo wacho ni polise mano makowa ok wanyal dhi ka polis. To ka polis nomaki kara ne en polis mane wach ni nene sama nomaki. Iwinja? Ne giwacho ni ne giumore. Ka koro ndalo 16 rumo momak ji jomong'ego ma gintiere bende onge, koro sani owegi mana kaka iwacho no wuoyo be pok giwuoyo, pok giso gima notimore. Wach ma kamae in kineno oromo mondo mi jatend obila Kanja ogwe tao? Luore. Gang'o? Wach sirkal nyalo ng'eyo ni to ang'o momiyo kanomak jogi polis ne dak ong'eyo kata polis ne dak otimo gimoro bende gitimo. Iwinjo? Luore gi kaka polis bende no behave sama no kel report no mak jogi. Kawuon piny nigi feeling ni jogi ne ozembea tijgi and en gi evidence ni jogi ok otiyo maber omiyo nying sirkal kethore, then ginyalo gwe tao. Yes, luore gi kaka tito. Ka gin gadieri ni ok ne gitimo to gigwe tao nang'o? Ok nikech koro igine monego bed ni ging'e ng'ama notimo, mano nyiso ni gin gi nyawo e tich. Yes, lakini nyakidhi ka polis mondo dadhogi, nyakiter report nyocho maka aduogo mae gima notimore. Yes. Jakom Gideon Ochuka wacho ni en wuod Kabondo, wacho ni Trevor Musna jatelo Charles Owino to penjo nago ni ere kaka inyalo los chik mapiyo mondo sama obila dhi mako ng'ato to nyaka obed kod uniform, nikech koso uniform ne mamiyo jowa dhi to lal mang'eny. Mano kadieri obila mar okwach kich tiyo maonge uniform. Kata obila mane crime branch tiyo mana onge uniform, to magi gik mapok wayudo. Chieng' moro ng'ato nowacho wach moro malich ahinya ni imako ng'ato gi ji 3 kata ji 4. To Trevor kama imakieno nitie jo Kenya 300 ochung'i ang'e. Ing'ero ripo koro chop sama koro jo piny be nyalo chung' mapenji ni to un ng'a gini? Moso ka ng'ato let's assume no umo wang'e. Kama umo wang'e, mano ken jatich sirkal, mano ng'ama criminal. Makata kobed jatich sirkal en criminal. Omiyo wabe warito neno chieng' ma jo piny nyalo chung' komak ng'ato. Kata mane traffic, kata imako ng'ato kama ji ng'enye. To gichung'e na jodalawa, wan to waonge kodi gi problem, ng'ani to koro umako. Un ng'a gini? Kok unyal nyiso wan un ng'a, to ube ok utimru nade? Ok uwuok ka. Iwinjo? Wabende wadwaro some patriotism. Inyala maki, to ji ochung' kano 300 kata 100. To gipenj kata ni joma meko gi to jomagi. To ka ng'ato osemak modhi, koka gichako go badgi piny. Omiyo seche moko nitiere weche moko ma nyaka jo piny lan ni gibende gin gi right ma ginyalo penjogo. Obi mak nyawadu, wan gi Trevor timako Trevor, tapenjo ni yawa jodalawa, un to koro umako Trevor, to unya bedo joma richo madhi nego Trevor. Ok wang'e ni un ng'a gini, niwach polis kata koonge law bila to en gi gimiluongo ni certificate of appointment. Iwinja? Omiyo weya ji ni maka ng'ato to ok wach ni mondo gitam ji mako ng'ato. Jopiny otam obila mako ng'ato kata jopiny. But ka ji obiro gi law mok mar sirkal to ng'ani bi oumo wang'e. It's good unya penjo na jodala waneno kumako nyieni okosa ang'o. Un to un ng'a gini? Iwinja? Power mar japiny is very strong. Awinjo ka jomoko seche moko ywak ni politicians joma richo, but ng'ama yierogi? Wan ema wayierogi. Kufil ni ng'ato rach, kochopo sakura, jowe kao pesa. Kata listen to an individual. Ni nyisi ni yier ng'ane to kise yiero to kinyi jako goko ni ng'ani ok ti maber ang'o.
To in miyiere. Tin miyiere. Koro ma wadok ise gweno to ise ogwang'. Hapana. Koseyier ng'ato, omi ng'ano nafas mondo oti. En gi higni adiwa. Kokotiyo maber to ji owinjore te ni ng'ani wariemburu. Kuse riembe to uduogo ung'iyo kopo ni nokwalou, utimo investigations. Kano kwalou to us mwandune. Iwinja. Nwach jotelo nyaka mi time mondo ti. Kata sani nitie kuonde ma ji ywak kia gavana ok ti, kia MP ok ti. Migi ur nafas mondo giti. To nitiere joma be penjo ni be polis nigi saa ma gibiro giwacho ni an nyinga Trevor Mbija, an polis ma Kasarani, abiro maki nikech achiel ariyo adek. Kose nena biro moro maraga goko gilawo saa to nitie ng'at moro gibaye mtoka to jiwuo. Ing'e ni ninja ok inyal nyiso ni nyinga ng'ane ni joseringo ba igata gichier. Iwinjo. It depends ni mako ng'a. Let's assume ni in a street imako ng'ama already nigi bunde is shooting people. You can't introduce yourself to ng'ama nigi bunde ma is shooting people. The chances ni bro kata go tiende modi disable kata lwete modi arrest is higher. Iwinja. Omiyo circumstance mar mako ng'ato ema mata. Ki idhi mako ng'ato kata mana idhi mako japuonj e skul. En e skul en kama ok onya kata ringo. Nega ber kinyise na ni luonga Trevor Mbija, ana wuok Limani police station. Ara wuok Andingo Panga police station. To wabiro maki owach ni timo makosa makama kora wakwai mondo wadhi kodi e station do bila. Makama. Donge mago timore to nitie circumstances moko mabende you don't introduce yourself. Nitiere joma penjo ni ben adier ni polis nyalo bedo ni okia joma biro mako ji aboro o kata ng'ata achiel. Yes, it's possible. Nwach mokwongo migepe mag polis bende ng'eny. Magin giwegi be gikiare. Okochuno polis ok nyal ng'ere te. Mane momiyo chon. Anya miya an example, atiyo Mombasa, tadhi tich Kisumu, amanyo gimoro. Nyaka dhir jotendo bila ma Kisumu manyisgi ni luonga Nowino, Mombasa, awuok e station makama, to an gi case mabiro luwo. Kora dwaro your support ma joge mong'eyo that area. Gini ma ginyalo guide appropriately. Omiyo it is important ni ji introduce themselves, obila mang'eny ok ong'ere. Yes. Nitiere jok ma josiasa ka koro watiko nikech sabe koro dhi ka gima mayo wang'wa. Giwacho ni chalo ka gima kweth mar Mungiki chako duogo. Josiasa ma masawa mar Kenya wacho ni nitiere wach moro ni giseneno ka jogo chalo ka gima gida duogo kendo sani. Ok anyal ng'eyo mano. Nwach pok aneno incident. An chaneno mana ng'ama ne jatend Mungiki chon miluongo ni Maina Njenga. Kowacho no support sirkal. To kendo ko support jalup ker manyocho ogwetao. So manyocho obedo impeached e bunge. So kendo pok achaka winjo Mungiki moro. Mane ma winjo. Yes. Okay. Ka koro wach mogik ma koro iweyo wago nikech sabe koro dhi matek. Udhi timo nang'o gi wach mar ujumbe mar sirikali, wach mar communication strategy national. Ang'o ma dhi lokore i wachno? Nikech ji osebedo ka wabro improve coordination mar communication mondo sirkal owuo gi one voice. Kiwacho development agenda mag sirkal, kakoro nyochi wacho ni chuo dhok sindan. Orubeni sirkal set agenda. Okichaka chuoyo dhok, koro ji chako speculations, koro chako defend yourselves, no. Ministry ma particular no lando maber ni wan gi program makama. Mane omiwinjo kiwacho ni dwaro gimiluongo ni participation mar jopiny. Public participation. E gimora mora mudwa timo. Explain ne jopiny wadwa chwa dhok sindan, tuo makama kata gima kama. Omiyo jogo bro wuotho, ji obed in contact gi joma kama kata joma kama. Iwinjo. So, wadwaro ni mondo sirkal ema set agenda mar gimiwacho. Then jopiny react to gima giwacho no. Then wabedo gi debate. Ma en pinywa mok en piny ng'ata achiel.
to kata ibed mani telo, inyalo mana bet e telo for a period of time, tiwuok kendo ng'ato timre nadi biro. Omiyo wadwaro ni mondo wabed gi sirkal mawuoyo gi one voice. One government, one voice. To wadwaro ni jotelo mag sirkal, activity moro amora matimore e migawo mari, kata matimore e migawo moro minyalo wach ni mondo iwuoye, nyaka ing'e chakruok mare gi kaka obedo planned, mondo ka ng'ato wuoyo to awacho one thing. Ok ni ng'ani wacho ma, to ng'ani wacho ma. Because the moment muwacho gik mopogore, to u breach public trust. And the moment ma jopiny ok trust, kata ka be nuwacho gima ber. Kaka koro wach mar abductions ni urbe ni sirkal emane set agenda. Ni wayudo report ni jomoko omaki gi jomaundu, to kwang'eyo ni gidhi kanye, wa set out obila mondo find out. Families ma jogi olal kata ka ng'ati nowuok to koduogo, miwauru report on time mondo wa follow up. Omiyo sirkal ma set agenda of each and every item, obed gi maber, obed gi marach, en duty ma sirkal. Omiyo gimwatimo in our strategy en ensure ni sirkal ema biro set agenda mag activities mag jopiny. Kendo sirkal biro engage japiny, kendo sirkal biro listen to response mar jopiny. Okay. Erokamano nyako miyo seche gi Charles Owino, mano jatend dag tudruok mar sirkal kata National Communication Center, kwa mbaka mar ndicho gi kaka sirkal go mbaka gi jopiny. Mane kama we chenro mar duol ka Nyasaye oyie to biro duogo kendo saa 3 e chenro mar oimore wang'isi weche mosebedo ka timore pacho ka gi kuonde mamoko bende. An kaka pile nyinga Trevor Ombija, jandingo panga janyakachi deno no bija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere Sadik. Watimo mos kuom lando tho mar Ezekiel Otuoma manotimore tarik 21 dwe mar 12 higa 2024 mane en jatuka adhula marahuma e pacho kae. En jaod Rachel Otuoma